Japhet Koome ochako tich ayanga kaka ogai mar bad migao mar obila kawuono kosingo kedo kod njore mosebedo ka medore e pacho ka. Ogai mado Martha Koome ema notayo nyasi mane Japhet Koome chame muma okinyi ma kawuono e doho mamalo mogik e boma ma Nairobi. Gwelo ma Japhet Koome nopuodhi kod jood bura chieng' tich ang'wen mokalo. Koome ka otend obila tok kane Hilary Mutyambai odhi e yweyo kaluwore kod weche mag thieth kaeto bang'e nogwe tao. Koome en ogai mar obila mar ang'wen e pacho ka. Kanoloso e kindeno, Martha Koome nokwayo obila mondo mi luor ratiro mar oganda e kinde ma gitayo tijegi, ka bende ojiwo jopiny mondo oti kanyakla kod obila e kedo gi njore. Been appointed the Inspector General of Police, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution. Kwa hivyo tunaambia wakora, uko kule kwa estate, unasumbua wananchi kwa kudunga au visu, kupiga watu risasi. It will not happen under my watch. I will have slept on the job. Wale kule wanaiba ng'ombe. Everybody wants to experience fairness. Even when they have committed a crime, they need to be treated humanely and dealt with within